hospital to be yath nitiere, dakteche be nitiere. Kar thiedho ji mar Jaramogi Oginga Odinga Hospital wasetimo tich matek ahinya. Kendo sani kidhi Jaramogi, nitie ji mang'eny mowacho ni kata gitero jotuo osiptande mag private, to afadhali gitere gi Jaramogi. Nikech irito ji maber, otendi nitie, laktache nitie. Samoro nyalo yudo ng'at moro matiyo kata Jaramogi ka oluong kamoro nodhi oti. Omiyo nyalo bedo delays mag a few days kapok onene. Omiyo wadwa ni jothuru ong'e ni watemo matek ahinya, kendo sani wagero cancer center maduong' Jaramogi, wasetudo gi jo-Russia moko, bedo kendo kelo rieko maber mar thiedho ji kuom tuoche mag cancer. Kaka gikelo gimoro kanyo ni proton therapy center. Mwasewinjore kodgi kendo tich biro chakre dwe mar 4. Omiyo ok wanyal wacho ni wasetimo gik moko duto. Kidhi osiptande matindo kaka dispensaries and health centers, level 1 and 2 kanyo. Dispensary tindo kwa ng'eny ahinya, tindo watero bedo gi health centers. Tindo samoro nikech joma tiyo to wan go, to samoro